Nya kwaramogo jon kamoro moroma intiere arwakie chendroni mar migago yochieng mar tarik 21 dwe ni mar abiriyo higa mar 2025 wakwano mana ndalo to higa ni rumo ka gendo ni kamoro moroma intiere in makare kendo akwa ni beri koda ka chako chendroni weche mathoth osemolo emesomaga weche manyien odiochieng ni makawuono to mokwongo magi emago maomiyo pek odiochieng ni makawuono. Mutni oneno e doho e kinde ma okinde Boniface Mwangi dwani mondo we thuolo bang' make kitude kod ketho mar nyayo timbe njore. Tukifikia makadirio ya pesa hata ya supplementary, tusaidie IEBC kwa kuongezea pesa wafanye kazi. Riwruogo kinde LSK dwani od bura oketo omenda moromo ne ikruok ne yiero ka spika Wetangula okwayo jod bura mondo okas chenro no. The matter, of course, is still alive in court. But in the spirit of transparency and accountability, I keep on challenging those honjos at ESS. Governor Matranzoia George Natembeyo doke apisi mantie log tich mar county no bang' ne doho kume donjo e apisi ka itimone nonro ewi mibadhi. Machiegni kendo nya kwaramogo jon nyalo tudri kodwa e namba mar 30600. Twitter marwa kata X @ramogi_tv_ke @James Opondo Senior. Bende wantiere achiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook ka achiel kod YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula onyiso jod bura mondo obi okal mapiyo to akewi budget makojolo mong'ere kaka supplementary budget kaka yor chwalo omenda mapiyo ne duol mar yiero IEBC mondo konygi e tayo chenro mage. Wetangula onyiso chir mare ni yiero mapacho ka biro timore kaka ne ochan ka bende ojojo siasa mondo owe keto siasa e wach IEBC kendo migi thuolo mar timo ikruok manimba en yiero maduong' mahiga 2027. E kinde no jaod bura ma county man Narok Rebecca Tonkei odok ne tend Kenya Kwanza kokoni sirikand William Ruto osechopo singo mathoth koting'o mar ndiko jopuonj e tich. Itaendelea ambaye aliweka kwa nafasi ya sasa. IEBC imechaguliwa, wamekula kiapo, wako ofisi ile. Tunaomba viongozi hasa wa kisiasa muache kuleta siasa isiyo na maana kwa IEBC, tuwaachie wafanye kazi. Mimi naomba wabunge wangu mlioko hapa na wale wengine, tukifikia makadirio ya pesa hata ya supplementary, tusaidie IEBC kwa kuongezea pesa wafanye kazi ili tukifika uchaguzi ujao tusiwe na shida yoyote. Mimi ningeomba tu wananchi wote tuweze kushika mkono serikali. Zile program zikikuja, iwe ni program ya SHA, iwe ni program ya housing, program ya elimu, naomba tuwashikilie na tuwaombee. Let us defend demonstrations, let us defend human rights, but let us not defend the destruction of our country. Let us keep our country intact. Hatuwezi kuelekezwa na watu ambao hawana agenda ya taifa hili la Kenya. Kuna watu ambao wanazungumza tu, kazi yao ni kuja kusema hii ni kabila langu, hili ni kabila langu, hii ni rika yangu, hii sijui ni nini. Hiyo sisi hatuko hapo. Ogai mar doho mathakome otelo ne jokanyo mamoko e romo mar poro wach e keto kenge mag biro winjo ng'ur kod buche motenore kod yiero maduong' mabiro. Riwruok mar okinde pacho ka LSK kokalo kuom ogai margi Faith Odhiambo ochwalo kwayo ne od bura mamalo mondo oket tenge omenda moromo ne doho mathurka mondo obi okonygi e tayo chenro magi kod ikruok ne buche ma inyalo bichwal e doho kotenore kod duoko mar ombulu e higa mar 2027. Of course, occasionally, like today, we then have these occasions which are rare and far between, where we can speak as we engage with external stakeholders to share views and also to learn. Certainly, the judiciary will defend its independence fiercely
and any attempt at intimidation or interference with the judicial process will be resisted. Judges only will apply a strict reading of the law and the Constitution and the Constitution as a whole. But that said, judicial officers are also citizens, and that is why you will read sometime in our judgments we take judicial notice, because we also observe and we see what others are seeing. We see what the LSK is seeing, what the AG was talking about, what JLAC has told us about, what LG has observed. We see it too. The election processes towards 2027 have already begun. There is IEBC doing its work, registration of voters, etc. The executive arm of government is issuing the IDs. And social media is giving us a window to look in. It's giving us a look in at the tensions that are starting to arise, whether it is from freedom of speech, or whether that freedom of speech is actually hate speech, or where there is potential for electoral offenses that may be committed. All these we're seeing in social media. And media reports are alluding to the fact that campaigns have already started ahead of time and that campaign financing is already on the rollout. We are also aware, of course. Jafombo marwa Chris Owino luonwa lipodni ka ochopo sa achiel gi sa adek to ibiro yude e yorno ma huyanga. Ka bende wadhi nyime en okinde mag jaked ne ratich oganda Boniface Mwangi koro dwaro mondo mi weye thuolo ka giwacho ni bura ma omakne mar timbe njore onge gi mise mora amora. Mwangi nyomaki e dalane mantiere Lukenya e kaunti ma Machakos. Ewi mano ma obila wacho ni ne en kod gi lweny moko tok chik kamoting'o magina kod iro malungo wang' kalore gi okinde mage kamoting'o Degwa Njiru kod Martha Karua. Onge tiende ne ndhi Mwangi kalore ni en jaked ne ratich oganda kendo ok onyal ringo lal kalore gi bura ma kamano. Adone teri achiel kachiel nyaka do ma kahawa kama bura mano chwala ne jaked ne ratich oganda Boniface Mwangi dhi nyime gi sani. Wanene gino matimre gedo gi sani. And human rights defender. What's the intention? The intention of this court by giving a hefty and unreasonable cash bill of 1 million shillings to human rights defender. Does this court or this court intend to silence human rights defenders
or to... Council, Mr. Ndegwa, can you kindly advise your clients? Please, Mr. Ndegwa, please advise. Do not allow this to continue. It's so bad. The judiciary of Kenya is completely advanced in Kenya, defending and numbering our people. The people who are killing innocent Kenya. The blood of the That is okay. Understood. Thank you, Mr. Kabati. That is duly understood. Okil Diko gino mondo wacho ne jopiny to jogo mochopo kanyo be wacho ni en mana kamano nyakoro mgo jwang' wageno ni jofumbo manwa osutwa bro kelonwa lipod ni ka ochopo saa 1 gi saa 3 ponono ni bro we Boniface Mwangi Girambun kata pesa maching mondo mi obed thuolo ochwal kese doho ma dwaro ni mondo geng'ne ki timo nonro kata kamano gisani indiko kata jang'ad bura ndiko gidho ngere lo ni judgment mondo mi ong'e kinyalo we thuolo kata oyo ka odhi nyime ni jatend migawo mar omenda John Mbadi odok ne piny owacho ka okoni okang' ma osego kod tend Kenya Kwanza e yore mag dongruok e kinde mar higni 2 ma okalo duong' ma oloyo kinde mar higni 10 mar tend jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Mbadi mane wuoyo e gwenge mag Mukuro e sub county ma Suna West okono jogo ma seyo tend William Ruto mondo okongi gima osedhi marach e telo masani kipimo kod telo ma okalo. Wacho ni e kind tend William Ruto ema omenda mag counties kod CDF yoro duto ka hik omenda mar 2024-25 ne pok orumo. Mbadi bende owacho ni kaka oganda luo gitiyo kod jatend piny Kenya William Ruto nikech osekelo dongruok e gwenge mag Nyanza kod piny Kenya duto. Ma osir kod jaod bura ma Suna West Peter Masara ma owacho ni jatend piny Kenya William Ruto osekelo dongruok e gwenge mag Nyanza. Keru ne ujo mokere gigombo migi kata minisa makoro miyani an kata mana jatenda momiya tich ma ude lango ni ong'eyo maber en ja UDA kana onge UDA anane ODM koro tiyo gi UDA kanyakla kendo wadwani watema tek mondo UDA gi ODM oti kanyakla nyaka wadhi e yiero nikech bang'e no be nitie gik ma wageto kwa gik 2027 kore ka walaro kendo mbele gima litna ni ng'ato wuoyo kocha to wacho ni mondo wawe tiyo gi Ruto to yanyo wabe yeno. We cannot be cheated as a nation that we should go to demonstration for the sake of demonstrating. We must give the current government time. Why do I say so? So that they can achieve their dreams. Nyako be patient enough, Gimbadi Gijoro mane sirikal mondo gi deliver nwa gik mwasetimo. Wan kaka jo Migori, jo Suna West, pes ma sirikal dhi miyowa this financial year en pesa mane pok wachayudo nyaka piny ne chakore. Ok wanyal we development go to ni wadhi demonstration. Gikone Governor ma Trans Nzoia George Natembeya odok kendo chako tiyo kod apise mane do kume ni okonyal donje kuom ndalo 60 mar ne chiwo thuolo ne duol makedonera mibadhi EACC mondo onon mibadhi mane miene koloso bang' dok e apisi no. Natembeya osingo keto mahino e tijene mar neno ni ochopo chenro duto mane owinjo bende ni timore e kinde mane do ogoye marufuku ni okonyal donjo e apis no. Governor no kata kamano
Ohum gimomiyo duol makedo kod mibadhi EACC ne ok ochopo e apise mar kawo maling'ling mag neno mane gikoni tude kod mibadhi bang' doho ne miyo gi thuolo mar timo nonro e apisno. But in the spirit of transparency and accountability, I keep on challenging those honjos at EACC to really come out and tell the world, like they've always done, when they raid people's homes and offices, to say we went to Natembeya's place and we found this much money, we found that, we found this, and that's why we took him to court. Achich maduong' enek mar Bernard Mwangi mane en jatuo e kar thieth maduong' ma Kenyatta ochwali e doho odiochieng' ma kawuono. Bila okwayo ndalo 22 mondo mi gi tiekre chutho kod nonro margi matudo jalno kod nek mar Bernard. Moko kuom gik ma omiyo gi kwayo mondo tem dine achijno riwo arita mar jotuo mamoko poni oduoke mar dhi nyime kod yudo thieth e od thieth ma Kenyatta kaachiel gi arita mare en owuon. Ma biro e kinde mabero ne ringre Bernard bende dhi nyime e kar kano ringre ma Kenyatta. Jirendin kod siasa mayudore counties mag Nyandwat mar Hoho mar Okak oromo e boma ma Nairobi mar twak ewi kaka gidhi rido chiwo chanjo mar kansa mar dhod nyodo ne nyithindo manyiri manie kind higni 9 nyaka 14. Romoni mane okelo kanyakla jolony e weche mag thieth ma bende ne olosi kod riwruok mar timo nonro ewi ngima nyithindo Capricorn oketo lela ni chanjo ni mar HPV okosebedo ka ikawo kaka winjore nyaka ne kele pacho ka higa mar 2019. Nyaka kawuono atamalo 5 kende mag nyithindo manyiri ema osemi chanjo ni ka counties ma yudore Nyandwat mar Hoho mar Okak to mana atamalo 1 kende. So today we have called our religious leaders from the region so that we find a way to go back to our people and do awareness and advocacy work on HPV. Kama viongozi tumesikitishwa sana kwa sababu kina mama wengi kwa sababu ya kutojua, hata viongozi wa dini kwa sababu ya kutojua hali ya saratani ya mfuko wa kizazi imeweza kuathiri pakubwa kina mama katika sehemu zetu, na kila siku tunazika kina mama na kila siku tunachangisha kutibu wale ambao wameathiriwa. Kambi mar keyo teko sitima e pacho kae Kenya Power yango midhiero masani okwako sekta no kalore gi timbe mag muko sirni kod gige keyo teko sitima ma osebedo ka dhi mbele gwenge ma ugwe kata Lower Eastern. Gino makoro rocho chenro mar keyo teko sitima e pacho ka mangima. Kambino oyango ni transformers mano moprado kod 5 osemuki kendo kethi e county ma Machakos. Higa mokalo kende ka higa mar 2023 ne giketho transformers maro moprade. Midhiero makama bende kwako counties ma Nairobi kama transformers 80 kod 5 nokethi higa mokalo. Gino ma osekelo lal maduong' e sekta no. Kano wuoyo mano kelo kanyakla gi jodak ma Machakos. Director mar kambino e alwora ma Nairobi Hicks Amumbo awaswa okwedo timbe makamage. I have complained this many times. My complaint has landed to Dr. Sirol's office, and it is on how you undertake your disconnections. It is very, very unprofessional. Extremely unprofessional. Your people have already paid, and she is here, she can confirm. Mimi nalipanga bili yangu 12 months to the time I'll spend that stima. Am I right or am I wrong, Ruth? You're right. And when these characters from Kenya Power come to disconnect where I'm doing my business, they come and disconnect all of us. I don't know what is the problem. Is it an issue with some of the wale technicians when we are Wajasoma, or what is the problem? Number 2 is the element of power blackouts and outages.
Actually, the entire country is convinced that Kenya Power imeshindwa na kazi yake. If we have kila boma tu kuwe na stima, iwake tuwekewe mita tukiwa tunalipa. Even if it's political, Kenya Power is an entity, you can diversify your services ifikie kila mmoja. Mpaka ule mwenye huko kwa kijiji uko ndani kabisa huko tunatanga rural kabisa yumfikie. Kenya Power is facing issues with vandalism, and it is us, the residents, who are vandalizing those equipment that Kenya Power is using to provide services to us. Sometimes we even reject some services to be provided. At the same time, we also need those services. Nairobi will lead because of the demand for copper, the demand for scrap metal. Machakos has been a challenge, and now the rural setup because of access. Streetlights be something that the national government can adopt. It is factored into the bills that the national government has, so that now we as Kenya Power have the responsibility to maintain the street lights and ensure that the lights are on for the safety of the common mananchi. Jotelo mag siasa pachoka kwa mondo para kendo keto mbele dwaro mar jopiny mondo dwok chien liet mar siasa pachoka. Jodolo e kanisa mar Kopere e alwora mar Tulimani, Boni, kaunti ma Makueni, wacho ni okang' mar loso kanyakla dwarore mondo otiek midhiero ma osebedo pachoka. We need a national dialogue. A dialogue whereby it is not led by the political class, but let Kenyans lead it. And when you talk about dialogue, we are not talking about just some few people to go in a room and discuss about Kenyans. We need caucus in different levels of government, either in the county and the national government, so that we Kenyans can give our own views and dictate on what our country ought to be governed. Jodak e alwora ma Maweni e kar chung od bura ma Nyali, kaunti ma Mombasa, yok ne chal mar apaya ma kethore gi oula kendo gudo pi e ndara. Chalni oseketho yor wuoth ne nyithind skul kod kar lemo mane machiegni kanyo, kendo keto ngima jodak go kuma rach. Jodak go bende lero ni muya marach mawuok kuom pige go mogudore chandogi mokalo ka giwuoyo chieng' Jumapil bang' ya e kar lamo. Giywak ka giwacho ni tek mondo mi giter jotuo e kar thieth e seche ma gotieno, ka koro gidwaro ni sirikal mar kaunti no mondo okaw okang' ma owinjore mondo mi giyud kony. Sikukaa na amani kwa sababu hata mvua kama imenyesha tunaona ubaya sana, kwa sababu hakuna kitu kizuri tunaweza kufanya. Saa nyingine kanisani mvua inaweza kuingia ndani ya kanisa kwa sababu ya hii barabara. Ukiangalia aswa barabara kama hiyo, utapata kuna maji imekaa caused by storm water. Tutajaribu kujadiliana na hata the area MP na hata the county government, tuone ni vipi tunaweza kushirikiana ili kusije kukawa na mlipuko wa magonjwa tofauti ama hizi umbu ambazo zinaleta magonjwa tofauti. Masuala ya barabara hizi devolved ambazo ni za county, kama barabara hizi ni za county, lazima zishughulikiwe. Na mtaa wenyewe sahihi umeanza kuwa na ukora kwa sababu njia zimebanwa sana, ujenzi umejengwa, watu hawafuatilii ile plani ya barabara. Hasa mimi nimeathirika kwa sababu mimi niko na biashara ya workshop ya mbao, lakini sasa hapo kumezibwa sahihi, hata wateja wenyewe kupitia hapo pia inakuwa ni vigumu. Nya kura mgojonga daka yueyo ma adundo kapikadhi yueyo rona some ote uma uorona kae enambo wa mara ria deka uchiela no Ramogi TV lera dua egwenge maga Awendo Central an Hilary Oloch jabuya ma Wuodorongo tuk Jowi sikule Hilary Pocheke Park geno ni kiche sichakre gwenge makono kendo jo Kristo magadwen dhi nyime gi pako ruoth. Ramogi TV an Lawi Wuoda adore, an rinya aneno Ramogi TV e yo makare
to timo mos ne anyuola mar Phoebe Asio manyo itongimane e pinje mag Ingereza. Aneno kacha Ramogi TV James Opondo japichane ni kendan kod mora hinya neno migago chopo ayorno makare mano Sara Singa Nyakorodongo mara wang neno West Kanyamkago amoso babage Jak Singa Odongo koda Adoyo Singa Joja Oguda ka wuok kaboch wacho ni neno Ramogi TV e yorno makare waka withul matis Nyakoromoga Jwanga modhi e pi ka waduogo to pod wan gi weche modhuro kik dhi mabor. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal, because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Pari bendinge ko kini boga kawuono. Neka kineno majaber. Parido ni mondi duoge ot kae mapiyo piyo. Rajiv. Sani kore kaneno jaodi ka wuok kae. Gisani aparo ni koro sechopo e ot. Thank you. Anna kende ka mondo wan wane kaka wanyalo yudo puothe go te. Mano kende. Rajiv osei kiki wach kamano ken adier. Bed motang'. Ite gin gi yena dichiel ka gima gite gi riwo dichwo achiel. An na wuoyo gi nyako moro morwako law maratong' cha. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni nyaka ido maber. Mi ol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre,
wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda ana lori nyaka Black tichadek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nya Kwaramogi. Riwruog joyalo 12 kuom 13 kanisa mar Methodist pacho ka lando koso geno kuom jadolo maduong' mar kanisa no Isaiah Ndeye higni 2 bang' golo jadolo no ma ne kanyo e yo machal koda mano ka giwuoyo boma Meru e riwruok makanyakla mar jodologo oseyo Isaiah Ndeye ka giwacho ni osebedo ka okolo chike mag kanisa kendo rem chulo osuru maromo shillings milion 40 ne KRA rem rito mwandu mag kanisa kod miriambo mang'eny. Bende giwacho ni chakre dwe mar 12 higa mokalo jotich ka achiel gi joyalo mag kanisa no pok ochul gino moseketho chenro mar yalo kendo gilando paro mar golo jadolo no e telo. Discernment and deep commitment of our church constitution and standing orders, we announce the intention of change of guard in the office of the presiding bishop effective in the coming days. This decision is anchored on the resolutions of our synods, the laws of the church, and the guidance of the courts of the land. And then people are saying, how can we be changing presiding bishops everywhere, everybody after? I asked, when I was general manager and I hired a manager, if he did not qualify in the first 6 months, I fired and hired another one. Today as we talk, the bishops wenye muliona wamesimama hapa were lastly paid December last year. The staff at the conference office, the last time walipata mushahara ni April of this year. The conference staff. These are among the many issues that we can actually quote and talk about. Miyo moro ma en chilie le gweng' malango orao e lokesona ma kanjira e kar chung'od bura ma karachuonyo koro oyudo fuong'ruok bang' yudo ot manyien ma ogernegi apise jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Molo e bwo chenro mar siro mond liete kata Widows Empowerment Program. Yono manyinge Susanna Kinyo Koth osebedo ka odak e ot marach gi nyithinde 4 nyaka ne wuon pargi magoro lalgo ka odno mabende osebedo ka keto ngimane kod mag nyithinde kamarach. Susan maen jakanyo mar Kowin Widows koro oyudo resruok bang' kane ochiwne ayanga ot manyien gi jogo ma osebedo ka tayo chenro no. Achiel kuom coordinators mag chenro no Pitalis Ogeno okoni dwaro margi en neno ni mond liete obedo kama kare. Doka onge ot osebedo ka en got marach ma ne ok owinjore ng'ato bedie to kane wachni ochopo to ne watudore gi group manowuok e mar mond liete miluongo ni Kowino Widows. Kowino Widows be ne omiwa yot kabisa mokonyowa e timruok nade okonyowa e chenro manyicha timre kani. Mond liete sani nigi grube mang'eny. Wakwayogi jok mapoko join groups, they should join groups mag widows kata they form new groups mag widows. Kawuono an gi ot maber adhi ninde kendo ne nyithindo siko bedo ka tuo atuoya e ot mane anie mokwongo. Ang'e ni malaria mane chando nyithindo noserumo. Mond liete kale matek kata ohala kata ipuonjo nyithindo kata e udi. Onge ber ma chiliel neno. To waduoko erokamano omed chung' kodwa. To moloyo mond liete ong'e Nyasaye molo gimoro amora. Kik gimed gi raha. King'e Nyasaye tinyalo yudo konyruok. Momiyo achono mine mond liete oriwore. Mapok oloso groups olos groups. Mondo gi register gibet certificate. Yot mondo idong' office kintie widows kantie certificate. Puoch gi pak ne jagoro mongirore Dr. Raymond Molo omako motegno mond liete. E weche mag tuke bo omako nyithindo ka rowere bende iyudonegi kony kaka ginyalo yudo omenda ma ginyalo tiyo godo konegi koni e grubegi. Kata kamano ka wadhi nyime ni jotelo kod jodak e gweng' ma wiko ndieke kar chung'od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay pod dhi nyime gi ywago jaod bura machon ma Karachuonyo Mama Phoebe Asio
manyocha wito ngimane ka oyudo thieth e osiptal moro North Carolina e piny mar Amerika. Kaka lipota marwa e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich lero ringre Mama Phoebe biro donjo e pacho ka tarik 4 dwe manyien motelo ne nyasi mar ik mare ma ochan tarik 8 dwe manyien. Dala Mama Phoebe Asio manie gweng' ma Wikundike ka chud bura makara chuonyo jopiny buora kod jotelo mopogore yuoro mar kuyo kod familia mare bang' tho mare manotimore e piny Amerika tarik 17 mar dweni. Ka Jokristo be noyuoro majiwo kod hoyo chuny familia mar Mama Phoebe Asio e kindeni ma koro gin gi lit kod kuyo. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga manotimo limbe dala Mama Phoebe Asio ne opare kaka jatelo mane otegno kendo nochung'ne kendo ratiro mag joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri ka okoni bende nopayo ne joma mine yo e alap mar siasa kod telo. Nyagoro ema nwa campaign gi nyinge nikech nowacho ni ka Nyagoro notelo karachuonyo ka mano okawo kiki mokete lu to wan bende nwanyalo mano Nyagoro notelo ne maendeleo ya wanawa. Nyagoro notegno kendo nomako bad mine. Wago erokamano ni Nyasaye nomiyo wago. Jaod bura makarachuonyo Adipo Kuome ma bende ne oloso bang' kuyo kod familia mar jaod bura machon makarachuonyo no ne okuni ne okelo lokruok maduong' e kar chund bura makarachuonyo ma pod ineno nyaka sani kendo nokonyo e loko ngima joma mine e sektas mopogore. Phoebe waparo gik mang'eny moloyo to kaka wan karachuonyo otiyonwa maber nikech Phoebe kobedo mbunge achiel nodwaro mondo wabed gi kwe. Mar ariyo Phoebe noero development. Nowuoyo gi NGOs ma oko mogeronwa gik moko pod waneno nyaka sani. Jodongo mag Luo Council of Elders bende noparo Mama Phoebe Asio kaka jatelo mane ochiwre gi chunye te matiyo ne jopiny e lemo mopogore mane omako. Phoebe kata mane en mibunge wan gi kane wabiro dalane ka to jokone modonje ineno makotedo gi lwete mokel nyoka momi to en mibunge marwa. Omiyo watimo mos ahinya wawito mama malich e karachuonyo ka e Homa Bay ka e Kenya ka. Jopiny e gweng' ma Wikondiek bende noywage kaka jatelo mane ochung'ne dongruok maloko ngima jopiny ka gipare kaka jatelo mane ohero siasa mar kwe. Mama ne en ng'ama ber, mama nong'e hoji, mama kidwa timo gimo marach to kweri, koni wuodwa gini kik itim, mama oritowa maber. Phoebe ne wuoyo mos kendo ne wuoyo mos kabisa. Kendo waparo wende kaka chon ne siasa ber. Gima dang' apargo kabisa en siasa mane yom mane timo mos. Kane ji wer, kane jomoko wanyalo wer kwa Wikondiek kwa choma diedo. Samoro bo wachako wa diedo wachoma Wikondiek. Jiromo joko kiki joka Phoebe. Weche mag dongruok osekelo welo ka mang'eny. Welo mokelo ka gin mana mag maendeleo. Kata mine osebiro dala ka mang'eny. Ringre Phoebe Asio biro donjo e piny Kenya ka wuok e piny Amerika tarik 4 mar dwe manyien motelo ne nyasi mar iko mare mochan tarik 8 mar dwe manyien. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruoge mag jopuonj ywak ni kata bed ni omed jopuonj osara pod ok ochopo rang'iny marom kod tich ma jopuonj tiyo kendo kaluwore kod paro mane gichwalo ne duol mandiko jopuonj TSC. Twak marwa kod jagoro mar Kupeta kelo Misori thoth dwachgi ne ok ochopo kare ahinya to mamulo omenda mabalang' mag jopuonj. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Winjruok mane okelo medruok e osara mar jopuonj yare atamalo 12 nyaka atamalo 29.5 okelo lokruok e bengi. Kata kamano pod nitie ywak ni ok orom kod tich ma jopuonj tiyo. Kaluwore kod riwruoge mag jopuonj ne gichwalo paro mondo medgi osara kod atamalo 50 nyaka 100 ka gikoni nyaka sani jopuonj oketie rang'iny kod jotich moko makamoro ok tich mapek marom gi mag jopuonj. Kendo Salaries and Remuneration Commission nyaka koro tim proper job evaluation nikech our entry point iyudo ka jogi pod neno ni ginyalo compare omna gi drepe gi compare jopuonj gi drepe koro maendi modwa nyisogi ni jopuonj obedo jok ma opogore gi drepe. Kata mana basic pay no wadwaro kochakore percentage 50 nyaka percent 100
mar basic pay. To gimono ayudo kochakore percentage mar 5 nyaka 29. Akelo mane twak kod Ramogi TV oyango ni e paro mane gichwalo e ogirimiti manyien ne gidwaro mondo mi rango omenda mabalang' kama oriwo mag wuoth kaachiel gi ot duto ma ok omeny kod winjruok mane gibedogo kod TSC. Bende ne gichiwo paro mondo mi chul ne jopuonj mamedo sombgi omenda mar somo, paro ma bende ok oketie tim. Kaluwore gi commuter allowance mwachamo sani en gima nochak chulo 2014 to ma wane 2024 dalo manochak chulo 2014 no bech petrol achikende ne en siling 78 per liter. To sani endi osebiro mochuko 188 shillings per liter. Manyiso Teacher Service Commission onego ng'i ni jopuonj sani endi tiye counties machalre. Machalo kaka jok matiyo Kiambu, matiyo Machakos, matiyo kata Kajiado. Iyudo ka house rent mantiere kuongo samoro pek malo kata mana vidhi Nairobi. Nairobi nyalo dhi yudo ot Islam. E paro gi te, telo mar kupet sayo od bura kuom rem keto dwachgi e budget mane okal dwe achiel ma okalo. Memorandum of demand no waguru gi tarik 31 moro apariga mokalo kaluwore kaka chik dwaro. Tineno ka jogi no ling ma giluongo amna juma achiel mokalo ka ginyisowa ni ginyalo miyowa gimoro. To sama giluongowa ka budget to nosetim to kendo waneno nikech wa follow budget proceedings. Waneno ka budget ne ok oketo gimoro amora mano wakwayo manyiso ni ne chalo ka gima parliament ne wigi owil gi dwaro mar jopuonj. Moko kuom paro ma ichano rangi kod winjruok manyicha obedo oriwo loso kaka jopuonj biro idho ngas mar tich maonge luya, twak ma ichano ni biro rumo higa manyien dwe mar 6, weche mag okumba mag rito anyuola poni japuonjo nindo mano group life cover bende ibiro ketie twak ka omenda oyudore. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar Levites Riders Missionary ma yudore boma ma Nairobi ochako chenro mar duoko nyadhi mar sekta mar bodaboda ma kuom kinde osebedo ka iseyo kuom bedo kod timbe ma jendeke. Riwruogni oketo mise mar chenro mag lamo makende kod tiego rowere e yore mag dago ngima mani kod luor kod nyadhi kaka okang' mar loko pach oganda ewi tij bodaboda kod jiwo yuto ne rowere ma okoso tije. Jofwambo marwa Cynthia Onyango miyowa sigana no. E ang'ich welo e chuny boma ma Nairobi. Kinde ma chuny boma ni hinyo bedo kod dhugruok mag geche, kendo hand bodaboda yudo nweng'o mamalo mar chopo jowuoth kuonde ma gidhiye mapiyo. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Jo bodaboda gi oyiero kawo kinde margi kendo bago lamo e chuny boma ni ka giduoko erokamano. Boma ni matimbe njore, nek kod kido magweno kuro osebedo ka okwako, binde gi maber nyalo wuokie. Riwruogni mar Levites Riders Missionaries mar jo bodaboda umako motegno weche alam kaka yo mowinjore mar kelo lokruok mosiko e sekta mar bodaboda e pachoka. Chenro makamano chakore nade to nikech ang'o? Tulianza kigundi kwa sababu wanabodaboda walikuwa wezi zaidi, walikuwa wanafanya vitu mbaya, walikuwa wanaibia watu, wanasnatch masimu, pia na wao pia walikuwa wanakufa usiku na mchana. Lakini siku moja, it was 2015, Mungu akatupatia maono ya kwenda kwa kila stage ya bodaboda tukiomba. Hatukuwa na chochote vyombo yote, tulikuwa tunaombea tu, wanaokoka, wale walevi, wengine walikuwa wanakaa town waende nyumbani. Kazi yao kikaa town, akuja town mpaka Jumapili ndio aende nyumbani. Giwacho ni kaluwore kod medruok mar njore kod timbe mamoko majendeke mahinyo mulo sekta ni mar bodaboda
okang' ma kamae mane gineno ni e yo makare kendo mowinjore mar duoko nyadhi e tijni mang'ur mar oganda osebedo ka okwako. Lakini tukaona hii ni sekta ambayo Yesu anaweza kuitumia, na maandiko yanasema ya kwamba Mungu anatumia kile kitu kibaya ambaye kimedharauliwa. Bodaboda nyingi okethore saidi. Ji mang'eny neno ni bodaboda gin jokuoye, jo bodaboda ong'ere kaka jonek, joma ketho gige ji, joma timo rapist. Lakini Nyasaye omiyo watelo, emomiyo waamua wan ochako kodwa mondo watem konyo jomoko bodaboda moko makethre kande. Jokanyo mag Levites Riders Missionaries wacho ni okang' ma kama osemiyo gineno lokruok ma kuom kinde ne chalo mana kaleke ngimagi kod jogo magigeno. Mimi nashukuru Mungu juu tumeweza kufikia watu wengi sana. Tumeweza kuchange life ya wasee, kwanza youth wengi sana. Sio youth peke yao. Tumekuwa tukireceive calls from watu tofauti. Unasikia kwamba mimi mzee wangu hatakuwa anaenda kanisa, lakini kanisa hapa mtaani unakuta mtu anaenda na amekubali. Yaani hata akienda nyumbani huyo mtu kama alikuwa na tabia zingine tofauti, unakuta kuna changes. Hakika mimi kwangu kimenifurahi, nimegrow spiritual na nimeona nikikutana na watu tofauti. Mimi naweza fungua kazi yangu na ni hockey 2 hours 3 hours nimepata na nimeingia service, unaona. So unaona office kitambo sikuwa nafikisha sales ambazo nafikisha saa hii. Kaluwore kodgi, sekta mar wuoth ahinya to mar bodaboda en sekta mamiyo kendo ni kod nyalo mar loko ngima oganda ahinya to ne rowere maonge tije mane gisomo. Kata kamano, giango ni dwaro nitiere mar jolo rowere ahinya to mago matiyo kod yedhe mamero ji mondo gichung' motegno e tijgi kendo gibed kod ngima momi luor e kind oganda. Unakuta mtu kama amejipanga vizuri, kama mtu akiamka asubuhi ajipange siku yake kuwe sawa, na utakuta ako kwa vyama vingi anavilipa, anasomesha watoto katika high school, anasomesha watoto katika vyuo vikuu, wana biashara zingine kando na. Giwacho ni chunygi ni kod mor mogundho kod geno kaluwore ni chenro ma kama osekelo lokruoge makare timbe makinde ka kinde osebed ka itudo godo jo bodaboda kaka njao ratiro mag jopuonjre kod timbe mamoko mamono. Mungu amekuwa mwaminifu na amekuwa wa baraka. Hakika sekta ya bodaboda imebadilika. Bodaboda waliacha mambo ya kufanya mauaji. Bodaboda wameacha mambo ya kupatia watoto wa shule mimba, na tunaona Mungu akionekana hapa ndani ya Nairobi. Kuna watu tumewaombea kwa hii madhabahu wamepata kazi. Kuna watu hawakuwa na ndoa wamepata ndoa. Kuna watu ambao tumewaombea walikuwa na hitaji, hawana kazi, wanatahangaika. Mtu anakuambia nimekaa Nairobi more than 15 years, sijawahi pata kazi. Nimeenda katika kanisa mingi, lakini tunapoomba na maamini anaenda anapata kazi. Koro samino kaja bodaboda kikene ni jogirorite. Wasomo kata wambende wasomo wan gi certificates, wanjo moko wan gi degrees kumineno waile. Ma tim nyaka jopunje yeka wan nyaka gi momio okadwa mana talo nyigi, lakini wan nyaka gi polisi yeka. Geno margi en Maria Robadgi kendo chopo ne jo bodaboda duto mapachoka ahinya to mago mawuok e gwenge makaluo ka bende gikwayo oganda mondo yie lokruok margi kendo migi sir mar chopo lek margi mar loko sekta mar bodaboda. Koro wachake man Nairobi kae, lakini Nyasaye dhi oteko, wadwa dhi nyaka na Kisumu, wadwa dhi Migori, wadwa chomo Homa Bay, wachake manaka, lakini kumointiere no wanyaka wachope. Wadwa make sure wachope ne jo bodaboda moko tema ni Kenya mangima. Ntie jo maricho ndio, lakini ogite ntie moko mabeyo ma obedo saved gi Nyasaye. Kaka wan kaka ineno wani wan walonye Nyasaye kabisa. Chenro mar riwruogni oselombo oganda mathoro limo chuny bomani kata jogo matimo hala kod mago mawuok e tich hinyo riwore kodgi e timo lam e kinde mamidhiambo. Jip margi en ni rawere nyaka thegre gi njore ka bende gikwayo sir mar oganda e jiwo lokruok gi nyadhi e sektani. Mana almost ji ariyo ema wanya wacho ni ok okendo, lakini most mon ka ete okendo, man gi mon gin gi utegi gin nyithindo. Koro jobodaboda osomo, jobodaboda nigi family, jobodaboda nigi nyithindo, jobodaboda ema kaka jomoko ka ema ni tiche mopogowa. Bodaboda tu ni jina ambapo ni njia moja ambayo tunatafuta kazi ama pato la kila siku. So sisi kama wanabodaboda we are peacemaker, sio kama ile zamani wakati ambapo mwanasiasa anaweza taka vijana wa kurusha mawe tunakuja. Levites Riders Missionaries pod medo keto mahino kendo gilero ni geno margi kod chir en mar kelo lokruok mochwere e sekta mar bodaboda. Pengine kesho ulikuwa umepanga uende ufanye mipango mibaya,
nataka nikuambie rekebisha, maana Mungu anakupenda, Mungu anakuhitaji sana. Maisha yako ni ya muhimu, na jinsi unavyotuona sisi mahali hapa, si ati tulikuwa wazuri sana kushinda wewe, lakini ni kwa sababu mkono wa Bwana umeweza kutubadilisha. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Echuny Boma, Nairobi. Wanalipot maolos nokachagi jafumbo marwa Cynthia ka wakelo ni gino mari urogo mopogore timo pacho kae sigana mamita dua awuor Diana Ogalo mano jahera mar Ramogi TV ketega ka pile wacho ni mamane Esther Atieno Ogalo ka achiel gi babane Maurice Ogalo ka gintiere Kisumu Nyahera Dago ohero Ramogi TV ahinya kando giluwoga chenro mopogore mag migago gi chenro duto mantiere Ramogi duto Ramogi TV kae nyakor mogo joang'en pochgi pak awuor mosna mama gi baba ka gintiere dala mar Nyahera Kisumu inyalo mana ng'ado matis kamano to in dala wa Kisumu ga julu pochgi pak adhi ywe madundo aduogi weche mag tuke. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Nemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream, explore, discover. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngo jogo matwak mar rameny piny. Chik by We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Tim Kenya Harambee Stars wuok e tuke mag osiep mag pinje ng'wen mane onego chakre ayango odiechieng' ma kawuono e piny libamba ma Tanzania. Stars noyuoro e tukegi mag osiep mokelo kanyakla timbe ang'wen mag Kenya, Tanzania, Uganda kaachiel gi Senegal motelo ne tuke mag CHAN machakore ayanga tarik 2 dwe manyien. Riwruok matayo tuke adhula pacho ka e ote mochwal ni ute fwambo lero ni coaches mag timno kotelnegi koch maduong' Benny McCarthy okwayo mondo timno oduog dala kaluwore gi chal marach mokwako chenro mag tugoni mar osiep mane ochan gi riwruok mar Sekafa. Harambee Stars oduogo pacho ka kendo biro dhi nyime gi timo ikruok margi e alap ma Kasarani Annex.
Riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere ni Geno Community Development Initiative ka omakore gi klab mar adhula e piny Jerman Borussia Dortmund ne obago tuke adhula mar konyo ting'o malo talanta mar rowere e weche mag tuke e kaunti ma Homa Bay. Tuke ma kamago ne obagi e lap tuke sikunde primar ma Nyangajo e kar